18 zones. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga dwaro ni sirkal oyang midhiero mar oula kaka mano maduong' mokwako piny ngima mowinjore onywakne. Raila wacho ni sirkal onego tim mapiyo e keto kenge motegno mag rakore gi midhiero no koriwo koda ka tiyo gi jolweny bende. Kweth mar Azimio chiwo solro mar siling milion 1 mag reso ji ma midhiero mar oula ojuko ka gimedo seyo sirkal kuom nyiso nyao e kindeni ma midhiero ng'eny. The entire country, as we talk today, is in a situation of a national disaster. Therefore, it is important that the government moves with speed to mobilize all the national resources available, in the country to deal with this situation. The military, the paramilitary police should all be engaged in order to help our people. Across the country, you've seen Tana River, you have seen Baringo, you have seen Mandera, you have seen Homa Bay, you have seen Nyando, you have seen Busia, you have seen, it's all over the country. Wadonja ne report